kaluore koda mbui matinde wantiere godo mopogore opogore. Ng'ato kiromo godo iwacho ni e ground gik moko opogore. Kiromo gi ng'ato achiel kachiel Sharon tiyudo ka ato kara pich opogore kose ma ng'ato machielo kata inyalo penjore ni kose ma nyamin gi kose bende entiere gi samoro imbe ni setimo kama to nyalo bedo ni ji pondo e mbui e kinde ma gidwa kata chako hera opando kite kata kako chale mbui kacha kapok oyangore ne ng'ato. Adwa wacho niya, hera ok oyiero, ji romo mopogore opogore. Nitie joma noromo e diete, nitie joma noromo ka dhi e wuoth, nitie joma noromo ka nie skul, nitie joma noromo ka nie biashara ma uso, nitie ng'ama ne wuotho kaka wan e studio ni tim kwanyo mana ng'ato moro. Koro gima owacho ni filters sama idwa dhi uso, idwaro pesa to in gi chiaye idwa dhi tero chiro, nyaka ichek moro maber manyalo mako wang'. Koro gik machalo filters, medruok, dusruok gin itimo mondo mi omak wuoyi, oywa wuoyi wang' wuoyi. To en mana wuoyi kata mana nyiri kende koso yawuoyi bende tinde nitiere apps go yaye. Kata yawuoyi bende tinde nitie nikech wayudo ni mano bende nyaka in bende nikech enhancement kata mana body features ma vida na wacho go. Kamano sani kikono ng'ata dieri pap nyalo bayi. Koro nyaka ichaki kunyaka ng'awe kumoro. Kukumeru mbele kanyo. Wacho ni papie tek. Bende en wacho misira dier mana ka apenji. Papo